nya koro mogi kinde koro chopo makoro dwani mondo mi wagomba kanikech chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen nyaka watim kidieny mar gin kanye wamanyo jogo mabende osebedo thuondi e gwenge mag Luo to kod mane gi sigana mamit. Nyakwaro mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar gin kanye. Kawuono wamanyo ni jangolo marahuma Okach Bigi. Okach ne otiego ji mathoth e weche thum kendo ne jal mane muocho thumbe mag puonj kod here. Mbaka wami tudruok mar Okach kod Dola Kabari kanyakla kod jaod bura mawendo Walter Owino. Walter Nyambaga machiegni miwa sigana. Okach Bigi jal mane jangolo marahuma kendo mapiny oluoro. Okach ne jakanye to nonyuole kure e dok ma wayudo kuom wuode Ken Okach. Nyinge ne Elekea Okach na Elekea Okach Mathayo. Then odhi owilo nyinge Eli Okach Otieno. Nyuole Ujimbe Dudi. Temo somo Luanda Dudi primary kanyo. By that time somo nok kabisa. Okach ne wuok Dudi Ujimbe e kendo molebo ma Kisumu e kendo chako menyo mokwongo. Okach ne ochako menyo mare e ka ochakore puonja dhong e kaka ja boxing. Nobiro Kisumu ka onage go boxing ka railways e kuma noyude nying mar Bigi. Na ko railways ka koro process mar goyo boxing ka to no bedo advice ni gino bro inye. Okach mane ojote kar jot Manyalenda noyudo kod jongolo mamoko e kaka mar Juma Odundo mondo chak puonjore. E kono ne gin jirende gi Juma Odundo. Koro seche moko dhi boxing charo notemo winjo kaka Juma Odundo timo gi practice ne gin gi bande gi kanyo koro practice no. Koro e harakati no to nan interested. Koro kanyo mano donjo ga to opuonjere opuonjere nini kanyo modo odhi mopuonjere goyo drums. Ne gocho kod band mage. Owuok ka Juma Odundo Kiwiro ka mobudhe kabisa. In fact I realized nyocha ka ni Kiwiro no compose so many songs. The most famous one majunge en Dina Kalando. Mano composition ne. E kaka jothum gin jok mane nyalo gwinyore paro. Ranyisi ka ng'ato lego apisi moro matich mane nyalo miyo chunye dolre. Okach ne owuok modhi kadi omisiani e kendo chako medo nyayo mich mare mar thum ka Jasira Tiban. Chwanyruok moro achiel kanyo gi joka Kiwiro to dhi Shirati. Okach no chako band mare mar eka e gwenge mag Kisii. Kose ukito dhi Kisii kore Kisii ka tema giromo ema gilose e band gi mar eka no. Jamiluma ok chamalot. Okach ne ok en jathum kende e kata kamano ne en jo ala maduong' matimo elni nyaka mago kaka mag bucha Jaringo ma Kisumu. Dange buchni Kisumu kae. Koro ne no run that business to not run kende jok ma ong'eye maber bro ng'isi ne dhiang' no make sure no ng'eyo dhiange kende. Business ne mabucha ni mondege mane timo. En to no make sure to ni accountability side manotimo. E mbaka wa kod Ken e nying moro mar Walter Wendo imulo e kaka jok mane ni machiegni kod Okach. Ok no mok pesa kaka winje. En ok no mak pesa. Ntiere jok mane handle pesa but the band to koro mare ng'eyo kaka ng'eyo equipments and everything management to ng'eyo but en personally ntiere kaka pes chulo jotich ok no donje ntiere kaka ng'at mane handle ge. Wapenjo Walter Wendo ni to en ne orado kod Okach Bigi kure. 1996 ang'eyo Okach esama ne gibiro e piem mar jobenga me Kenya mangima Nyayo National Stadium. Kae to koro ang' godhiambo tok yombo kanyo kechene mane obedo declared jangolo maberie mogik chieng' no kanyo. Noting'o jobenga wa kaka te. Koro godhiambo to nadak gomera moro ei Nairobi ka manodak umoja to ang' oterowa kuma ne Bigi odhi goye thum miluongo ni Muungano Kadongo. Muungano Kadongo ne nitie Isili, akia ni pod entie.
Koro ka ang' wadhi Muungano Kadongo, tema natemo abe na ng'ama ong'ere kabisa mondo ang'e Bigi ma Bigi ng'eya, ema ne wang'ere gi Bigi. Walter konowa kaka tudruok mare ne ochakore kod Okach. Kaseng'eye Muungano Kadongo chieng'no, takone ni nitie osiepna moro ma uso spikni moko maneno kabeyo kabisa. Nadwaro gima nyalo tudowa maber. Koro nwatero speakers gi. Koro bang' tero speakers ma Bigi onyiewo speakers mokete band ne ka. Ne wabedo koro tight, nonwang'o ka ng'ama resourceful. Okach ne ok oyango boma ma Nairobi maber. E kendo ne chuno mondo mi Walter Wood Awendo ne koro nyaka nyise boma e kuonde moko mag chumbu madundo. To nokona chieng' moro ka nosehera ni nitie kuonde modwaga dhiye moko ng'eyo ei town ka. Koro ok odwar ni osiepege madongo, kech Bigi ne deal gi joma dongo. Nyalo ng'eyo kata ng'eyo no kia kuondego. Koro nokoni kuondegi ane mabiro gatero. Koni Wood Awendo ino biro gatera kuonde madwaga dhiyegi. Ma kuondego no include kata kuonde manotwang'e ga lewni. Somewhere in River Road. Koro fundenegi natere ga irgi. To dhi to twang'o pimo lepego kuro to twang'o to wawuotho kode ei town ka. Kuond mang'eny anyalo paro incident moro chieng' moro penja koselos ne business cards monego beni chiwo mag introduction gi. To penja ni Wood Awendo card gi onego bena chiwo gi gasadi. To gin ting' mage mane en godo e kaka jalwet Okach Bigi. Ndalo cha mokwongo ing'e ni ne onge M-Pesa na Bigi nyalo ora ka nodwa miyo ng'ato pesa. Aparo ni en gosiepe moko kata Nairobi West mano nyalo ora na terne gi pesa kata gigene ma personal machalo lewni. Na nyalo dhi omo ne lepe kaka fundi kuma ne wadhi opim gi cha takelo ne na nyalo kawo lewni gi agone Bigi pas ka koro dwa dhi e show kuma dhiye to no trust nyaka gi lepe to no gike point makata ka Bigi dhi kamoro to briefcase ne ane makora ting'o. Walter owacho ni ne en kod ting' mar rango ng'at manyalo chacho Okach e kinde ma ogocho. To an ne ok ajamiel thum, to kong'o be ne ok amadhi, nyaka sani pod ok amadhi, to nanyalo dhi kuma imiele thum, kuma Bigi goye thum, to ok abed mbele, anyalo chung' e tok speaker kuma kaka aneno gik moko kaka timore, karito ni Bigi nyalo ora kuma chielo. To Okach ne kite chalo nade? No ng'ama otimore nono. Nikech de ok otimore ng'ama nono, an na ng'ama tin mane wan gi pogruok e higa moingo higni 20 maonge kaka Bigi ne nyalo deal kode. So Bigi notimore ng'ama ni nono. Then Bigi ne chunye ohero ji kabisa, no jahera. To kendo Bigi ne nigi chuny mar konyo ji nikech nohero miyo ji nyiero. To gin kuonde mage mane Jaw Jimbe nohero goye thum? Eastlands nodak ga kamoro ni Nyalgunga. Nyalgunga ne nitie ga opposite Moi Airbase kocha. Kaeto no ohero gocho Makuti Park, kamoro ne nitie ne Rib Shack, Makuti ahinya, koro Makuti ka to koni kuma kano goye thum, to rome gi jo gredi, noluongo gi jo gredi, watu wa maana. Joma dito thoth gene ni kuondego. So Eastlands no nyalo go thum kamoro nitie ni Club Bomas cha Umoja Market, kanyo be nodhiye ga mang'eny. Uruma no nyalo go thum Safe Life, ndalo no akia kata Safe Life pod nitie, to gi kuonde mamoko. Okach ne goyo kit thumbe mage? Bigi ne wero ng'ama nitie. Ka nowero nyako to en nyako mong'eyo. Ka nowero dichuo manopako kaka samoro tiyo maber to en ng'ama ong'eyo. Kaeto wende negi sama nanene kaka ochuogo gigi no ochiko gaite e wende machon mag Dr. Nico. Anyalo paro ndalo no gi thumbe Franco moko machon, obedo gi radio moro matin kata radio cassette moro matin, so seche ma en kende kata e room ne to nogo ga gigi to kona ni okawe ga beats moko monyalo dhi tiyo go loso wer. Then thothne wende ge nochuogo kobet kende, nokona ni kata gotieno konindo to paro kaka iwero ng'ato. And kinyalo winjo thumbe Bigi mang'eny ka nogogi to nochalo ng'ama go mbaka. Bigi ne omako lwet Walter e kendo konye nyaka manyo keja kendo chako ngima e boma. Akoro adar e od omera manadak go Umoja, adhi e ot moro marum achiel Kariobangi, adwa chako ngima. To koro abiro nyiewo gik madhi dak go town. To Bigi nikech abe nateri kuonde ng'iepo, ebe koro wawuotho kode e town kae, paro gokinyi saa 4:05, otera kuonde manyiepe. Koro anyiewo mattress gi utensils moko. Koro ago mattress ni e goka, adhi go kumidhi matatu number 14 madhi Kariobangi. To koro in the process kwa chomo number 14 ka, to atuomo bana jago moro gi mattress. To bana ni ka mattress otuomo, to gore mana piny. To kose gore piny to mna gi ywak ni wahinya. Kochungo malo to chungo mana ni kora chule. To mattress e motuome. Koro nomako dho Bigi gimotimore e Nairobi. Mokawo siling 200 omiyo kuyuno mondo kik weche bed mang'eny. Kalore ne Walter ne nie ngimane mathoth. Okonowa kaka Okach ne tuo ne ochakore.
Bigi ka kot ochakore to nochakore ni tiende kuot. So tiend bigi ni kane kuot koro tere hospital to tok tiende ni weche matindo tindo koro nodhi ga Masaba hospital. Masaba ka ne un Masaba ma Dr. Mumanyi gi late Mrs. Mumanyi ne jomohero bigi kendo nosiepene kabisa. Koro jogi nokawo bigi ochako thiedho Masaba hospital to kendo ne gikawe ka nyathigi nomiye room moro aparo ni kene ne third floor kech nadhi ga kanyo. Koro bigi ne ochakore ni tiende ni kato koro dhi e dende te koro ne gi tuoche mopogore opogore ma at some point aparo ni kapok otho to kata wenge bigi koro nodhi kuma koro dinore. Ma kata samo tuoni ni nwang'o ka nitie kaka bigi ni e ward to temo mondo joge ne fans ge to entertain. Ma nitie chieng' moro anyalo paro ndalo makoro mogik gi ka bigi tuo to gole e ward gotieno ka thum nolosi Makuti Park South B. Mogol bigi e ward ka ogol ne pi manochuoe to ter bigi South B dhi go thum. To bigi otemo wer kabisa to tamore. Bomo wer ne ni otamore no wero bende moro mane chunyo ero manotho ka ok record na Adhiambo Nyako Bura. So Adhiambo Nyako Bura ni bigi otemo struggle go motamore to kawe oduoke gari. Anyalo paro nikech ne wantie sama nitingo bigi duoke gari. Onyisa ne ang'is jogo kik owera Adhiambo Nyako Bura neno mana kosewuok e compound no sedhi kech en wende mani chiegni kode. Tuore for so long. Chako bit matuo alafu tiende moro no thio bit develop mokuot. But the time I go benite no obedo am no ngado. To no tamre ni manok nyatimre. To chieng' moro gik moro chako goye to kotere yaga kan kanyo to tika day or two to pass. Oparo kaka ne rito jatuo musiepne seche moko ne bedo matek. Nokoni tiende ni rewni no temo koro kuot matin gi pat tiende kucho. Koro tie bigi ni na nyalo kwenega kadhi kucho tatemo fwade mondo oyud yamo koni kana kwene to winjo maber kabisa. So ne wan close. Gin kit osiepe mage mane Okach oketo machiegni. Anyalo paro ni bigi ne nigi osiep kendo mane iluongo ni Naftali Otieno. Naftali Otieno is a retired military officer. Bende ne ng'ama lich ahinya Air Force kacha. Bigi na kaka koni alia bigi ne nigi osiepe mang'eny eiye ka. Kata osiepe bigi ne ok gin ji ajia. Osiepe bigi ne joma dongo. Ken miyowa kaka jok mane miel ne bigi kaka jothum mage maratipo. Mane piro ga odwa mang'eny manya paro. Nen Akoth Nyalela manto gi Ajakinya Josare. Mago to gin frequent visitors e ot. Okach ne ohero familia mage kaka min utene Ruth nyargi Lawi, nyargi Odondo, kanyakla kod Mary nyar Nyakach. One thing no ero school. Babi no konya dwaro ni nyathine mora mora go thum. Mano kwan kwa dongo to every person manitiere ot no dak ji mang'eny wan nyithindo ariyo. Manyuolo nyithindo 4 but ariyo notho. Koro dong' ariyo. Koro ariyo gi no dak ji odwa ji ne bet ga over 10. But kibiro kaponi no teri e school idhi school to ng'e ni skundi ne midichko kik ing'e owacho ni kata ogeta ne moko luwa piny kik ikwany. Okach bende no ero siasa to mana mapiny piny. Siasa no ero. Siasa no ero. In fact, by the late time koro ka koro dhi ni ka ema no nya realize ni no nyalo ng'ere gi politicians gi maber. Nying mar Wuod Awendo Dede to kane wadhi e thum ka kana se introduce myself ni bigi ni Ajasa kwa Mawendo kocha to nying mar Wuod Awendo to Okach ni ema nomiya ema nochako luonga na Wuod Awendo kapod an gigi ni matin chien kanyo go. Koro nying mar Wuod Awendo nowuok kuom Okach bigi kaeto ginga Wuod Awasi opike kato jothumbe mamoko pike. E kama ne oike jathum higni mose kalo ne ok en kama long'o kod nying mane oweyo kaluwore kod kit siro maduong'. Familia teo mar loko kit picha e kama ne oike Okach bigi e kendo gisani gidwaro sir mondo med los kanyo mondo bed emko mar nyiso sigand jangolo marauma Okach bigi. Nyakwara Mogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masane.